Pamela Faith Aoko Omolo nomaki e piny mabor mano mar Malaysia e paw ndeke ma Kuala Lumpur. Osike noyud kod yath mamero ji mong'ere kaka meth. Piyo piyo nong'adne ni inege kuom ting'o yedhe mamero ji e pinje mopogore. Kata kamano, tok ng'ur manokawo higni mabuop, ne noduok kum mare nyaka bedo gi yedhe mamero ji manomiyo otweye kanyakla maromo higni 12. Faith en achiel kuom jo Kenya maloyo 1000 ma bende otwe e pinje ma oko e wi ohand yedhe mamero ji. Gi sani piny owacho ma pachoka temo reso ngima ja Kenya Margaret Nduta mong'adne twech mar tho e piny mar Vietnam. Faith ni kodwa e studio omiwa sigande kaka noyudore gi ketho machalo koda mano. Erokamano ahinya Faith oimore. Oimore ahinya. Wago erokamano maduong' ni iwuoyo kodwa odhiambo ma kawuono. Inyalo mana ulori ni to Faith en nyakanye kata chi kanye kata oa kanye. Karawe nyinga iluonga ni Faith Omolo, an anyar Suba ma Ruoth Nyasaye olosone dak achi Sinaga. Owara ahero Ruoth Yesu kaka jawar mar dhood chunya, nayudo warruok kane od jela. E piny Malaysia. E piny mar Malaysia. Kamano.